Ka odhi nyime ni jolupo e dho wath ma Usenge kwano lal ma nengone pok oyangi kod rochruok arita kwe ei nam Lolwe bang' wito yiedhi e namno e kinde kilowa margi gino ma gitudo kod jolupo mowuok e piny libamba ma Uganda ma sani ochungo kiluwa mar omena e nambgi kotelnegi kod jalup jakom margi John Ochieng gisayo sirikand Kenya kuom keto nyawo e chiwo arita e nam Lolwe nimar gin kod midhiero mar chopo e apisi mar Kenya Coast Guard mayudore Mbita kod Busia e kinde ma jonjore omonjogi e nam mar ka gineno matek e kindgi kod jolupo ma Uganda. Jafwambo marwa Steve Biko miyowa ler mathoth. E dho wath ma Usenge e sub-county ma Usigu, jolupo ni kod kiondko e chunygi bang' wito yiedhi e kido mar injin ma nengogi pok oyangi kaluwore kod rochruok e arita kwe e nam Lolwe ma kinde ka kinde kindgi kod jolupo ma piny libamba ma Uganda. Security, weche mag arita marach e nam ka mosebedo ka hinyowa kaka jolupo. Wasebedo ka giwa lal, wasewito engines mang'eny e nam ka kendo jonam mawa itong'o. Wasebedo kata kwa watemo wuoyo gi sirikal mamalo kata sirikand kaunti ma Siaya. Onge ber moro mwaseyudo kaka wan jolupo madwawach ni osewuoknwa e sirikal. Challenge maduong' ma wan go kaka jolupo alwora mar Lake Victoria sana sana e border kae en mar security operators from the Ugandan side. Nikech iyudo ka gi cross border to gichando jowa kabisa. Kaka sani ung'eyo ni omena olor Uganda. Ng'eny ji koro move e Kenyan water side. Jolupo gi wacho ni monj ma kinde ka kinde ni e nam Lolwe koro jimbore kendo kata okenge ma gisegoyo mar chwalo ywakgi pok onyuolo olemo kata bang' ndiko oboke moyiedhi ne jatend piny William Ruto mondo olos gi jatend piny libamba ma Uganda Yoweri Museveni mar kelo kwe e nam Lolwe. All along wasebedo kwa kel, wa raise issues gi wasendiko memorandums ma osedhi nyaka ofis mamalo mogik kaka mar ker mar Kenya ma noyudo memorandum kane en Mageta kanobiro Usenge High School nyaka kane en Dhogoe to pok waneno results moro malong'o mwanyalo wacho kaka jolupo. E wi mano, gikwayo piny owacho mondo ochuog apisi mar obila ma Kenya Coast Guard machiwo arita e nam Lolwe manyalo resogi po nono monjgi ni mar apise mag Kenya Coast Guard ma Busia kod Mbita bor kodgi. Okelnwa border patrol unit nikech jo border patrol go gin at least ka jok owinjo ni gintie around to gibedo scared ok gidonjo e Kenyan side. Wan kaka Siaya nowach ni ibiro miwa station mar jo Coast Guard. Nyaka gi sama wuoye ni higni kalo ga abich pok waneno ofis moro amora mosemiwa mar Coast Guard ma Siaya. Sama achung' kani mawuoyo kani Coast Guard ma watiyogo ka watiyo gi Coast Guard ma Busia. Kopogre gi Busia to watiyo gi Coast Guard ma Homa Bay mawuok Mbita. Koro wan kaka jo Siaya ok wang'e nang'o mosebetie e yorewa mag arita mag nam. Sirikal mar Kenya osebedo ka wachonwa wach mar nam kendo giwachonwa ni wabed gi kwe to ndalo dhi. E kindeno, jolupogo bende oywago kwan manok mar rech e nam Lolwe mamedo duono ka gikwayo piny owacho mondo oket okenge mag reso kwan rech e nam Lolwe. Kwan rech to osebedo piny sani e nam Lolwe ka nikech ki compare gi higni adek ang'wen manokalo chien, sani wan gi 6% e nam ka kaka wan jo Kenya to 6% no wan gi gimoro miluongo ni overfishing. Yiedhi ohingo nam ma wan go. Koro iyudo ka yiedhi mohingo nam gi yande ne wayie kendo ne oyienwa chon ne wanyalo cross kwadhi lupo e piny libamba ma Uganda. Sani chik otamre. Kamano bende, ginyiso geno margi ni gedo mar kama yiedhi gowe kata paya ma Usenge biro kelo fuong'ruok e arita kwe e nam Lolwe ka gikwayo mondo oru gedo mare. Paya migero no onyalo kelo fuong'ruok nikech sirikal integrate ga services ge within one unit. Koro waparo ni nikech paya no kobedo kanyo to weche mag security mathagowa gi gibiro bedo enhanced maber. Steve Biko, Ramogi TV, Siaya. Moko kuom rawere mawuok e kar chung' od bura ma Borabu